gikumgi. In terms of nitie grade nyithindo mocho timo penj grade up chiko. Ose ni grade aparno. Nyithindo go timo penj ma onge book ma student. Kech books ni bedo produce a year ka gi proceed. Buko chako ini grade 1. Book okelo book ma grade 1 work in grade 2. Koro ini isomo higni ochiko ka ionge reference document mari majanyo. Koro japuonje mabiro to puonjo to in as nyathi ionge resource minyalo braille minyalo somogo. Koro gini muko nyithindo man ng'ol sombgi. To kata irango kuonde ma nyithindo man ng'ol odakie kata man skunde man cha visit moko iri nyathi kata skul mono Mbaka in Kano. Mido ka nyathi man ng'ol kaka odak skul no. Emo miyo kata compete ok onyal compete. Koro insana gin the discrimination and double discrimination. Stigma kati in ng'ol sirkal bendo keti on the sideline. Koro resources ma wegi kata kido nyathi mani primary man ng'ol many in a boarding school. To oyudo less money kich kini boarding sirkal wacho no mi pesa mar 20 margin mar capitation mang'eny. To yudo ni primary mi matin podi mi 7,500. Makinyal tiyo tijeni to in ng'ol mono be ni mi pesa mang'eny kich needs ni ng'eny. Kigero classroom migero ma nyathi man ng'ol Sharon upogre classroom ma dada parts. Ido ka nyathi onge gik mang'eny kich ng'ol en a problem community mo aye. Kori kecha timo nono ido ka nyithindo gi no chien kabisa kata wa sombgi result ero golka be wawinje data man nyithindo mar ng'ol adi obedo integrated school ki data ni obedo discuss to pesa di maybe be improve nitie skunde mege primary school man gi nyithindo man ng'ol be wawinje data gi no pesa di midhi miyo gi iskunde gi me wacho dhi miyo asiringa 2,300 de mede to joka timeda chopa di kich needs gi ar ng'eny kata kirango emiyo awatemo wacho kama Sharon basari duto onego gol kich government chiwo basari and elimu scholarship ar Jomo Kenyatta Foundation mimi entiendo CDF NCDF chiwo basari county government chiwo basari ogol gino gikoni koso ogole duto oket pesa ni school mondo discrimination aye nikech kionge ng'eyo ng'ami ng'eyo CDF ok nyendo basari te school ne ma discrimination okwan bede nikech dhano to ng'en mana macho okmiye basari en obedo funded from the ministry no school yudo pesa from the ministry nyithindo somo te nikech okwanyal wacho na society jomoko yudo basari to jomoko koyudo koro in ok yudo basari ng'ato dibedo piny to decide your fate ni in nyathi Hillary ne ki support wa politically okwami basari in nyathi Sharon in our supporter wa mi scholarship for 4 years so then in yonge needs koro in skundi orumo kanyo koro mi watemo wacho mondo wawe yuarok moko mang'engi pesa mantie Kenya isen oromo ntino somo wa channel it the right way government will supply books government will play teachers government will nyiew chiemo ntino donji school ntino somo kidwa the private school koro the won idwar chul private fee kaka an independent Kenyan manyala afford makudwa public the same way kata mana health mwachoni kwa keto njo sirkal duto itie the public hospital kida government worker nika tie the public hospital because it's a contradiction ka government can tie chulo nyithindo moko fee jemati parastatal mechi senior government level chulo on their private schools in the primary school for this nyithindo moko kuro miso no wakao public money to support go private Kenyans to discriminate go jomo needy kuro watemo mondo watime equality waket pesa school manyathi kono school to titi somo okun poverty majadalau biyo miyo okisomo
Erokamano ahinya. Akeni korka in ilero inene yo machal nade nikech nitiere ga paro mabende nosechwal e kind thuolo mokalo to ng'eni chike tilosi od bura maduong' ma pacho ka mar mondo mi nyuando bursaries gi nikech bursary chago chiw kiwuok e gavana kidhi piny nyaka MCA. Akeni inene nade wach mar bursary ni dibed ni pok mar ok chiwo yo makare, paro mar nywande in inene yo machal nade. Owalla bende rokoro golo paro machielo mar mondo mi teri sikul ochiwe ka